moko kuomgi e chenro mwantiere ni. Kwa dhi mbele ni manen jatend migao mar omenda Ukur Yattani owuok oko ka kwedo ripot ni ne gisundo jagaa bajet mondo opuodh ne sirikal mokalo pesa e tok chik. Yattani wacho ni kata mana jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne okwayo omenda moko maromo bilion 1.5 bang' yiero mokalo. Omenda gi duto wacho ni ne opuodhi kokalo e chik mar katiba. Walter Nyambaga leronwa matut ewi paro mabende jood bura golo ewi wach ni endi. Liet manyochakore toka jagaa bajet Margaret Nyakango lero ni sirikal mokalo ne osunde mondo opodh omenda moko tok chik. Mane en jatend migao mar omenda Ukur Yattani bende koro chodore oko mar lero makor kakore ewi wach podho omenda maromo bilion 15 motel ne yiero. Yattani wacho ni chik namba 223 mar katiba ne olu kaka owinjore mana kaka ne otim kane sirikal masani ne odonjo telo kendo maromo bilion 127.5 ne opodhi ka okalo e yo achiel nogo. E barua ma Yattani ondiko, openjo gimomiyo Nyakango ne ok oketo ayanga ne jo od bura omenda mane ogol ne sirikal masani. Mana kaka ranyisi, Yattani lero ni bang' yiero mokalo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne ochwalo kwayo e apise kodwa ni mondo opodh ne omenda maromo bilion 1.59 mondo mi otigo de tayo apise. Omenda makamano ne opodhi kokalo e chik achiel nogo mar namba 223 eka olero ni ne ochiwo mano omenda maromo milion 500 kaluwore gi nok mar omenda. Deputy Whip in the National Jo od bura ma Kenya Kwanza kanyakla kod mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende bare gi weche koni kod kocha ewi ripot manyogol kod jagaa bajet Margaret Nyakango ka gidwar ni mondo thiche ok apisi. It's important for people who go for independent offices get to know their code of conduct and read it and understand it. One cannot use coercion as an excuse to hide, their faces. And at no given time did the control of budget raise that issue until it came in the budget making process and the audit and in the National Assembly. A constitutional office, the office of the controller of budget, is trying to run away from responsibility. And I think this is dangerous because that office was given the mandate of the independence mandate. That office was not supposed to be managed by anybody. In fact, Kenyans put faith in that office to help us check the excesses of our government. Jodbura go koni Nyakango nyaka koro kaw ting' mabiro kod bono chike mata apisi mag jopiny ahinya to mago marango omenda. That let each person learn to carry their own cross. And we are going to start a process of removing Nyakango from office through legal means and legal channels, and that is the National Assembly. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala to koni kweth Azimio dibeni ne otiyo kod pesa jopiny tayo campaign. Odinga and his friends are responsible for pilfering public coffers to its dry bone. We demand that the handshake regime account for the monies they stole because they used Ukur Yattani to steal the money to fund Raila's presidential campaign. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa dhi mbele ni riwruok mar Azimio miyo piny